Pakruoth nyikwa Ramogi erokamano nyako mkete Ramogi TV kaune wang' sae chenro moro mar duol mabiro kidienje ariyo. Mokwongo wanyiso weche mosebedo katimore pacho ka. Mar ariyo wadhi go mbaka gi jaduong' Kevin Osido. Jaduong' Kevin Osido en jalony e weche mag telo. Weche osebedo ka wuok mang'eny e weche mag telo ka endie kaka sani koro ntiere kaka noyier jotend migepe Owil Soipan Tuya kod Dedan Duale mbaka madhi mi bang' daka matin. Mano nyiso nang'o en gima ber koso oyo ntiere ng'anyo mano dhi mbele kendo kawuono e boma ma Nairobi ka gi kuonde mopogore mak mana nok en ng'anyo mapek ahinya to koro ng'anyo nego rum koso dhi mbele. Nitie weche mang'eny mobro go kode mbaka ka endi ka Kevin Osido ne jalony mag weche mag telo. Wantiere ka endi gi Wilson Ochuka jaka buoch Kobita jaloko marwa nanto kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo Ombija taya nyakwar guok kocha pesa. Magi weche manyien ma wan go. Watu wenye tunabeba ni watu wanaenda kazi airport, wanaenda kazi SGR. Sasa saa hii hawaendi airport, saa hii hawaendi. Ng'anyo medo rocho chenro makagi kacha ka ng'ata chielo negi Kakamega kendo bila norida rita ya luora mar paw ndege ma JKIA. Honorable Rosalinda Soipan Tuya AGH, Cabinet Secretary, Minister of Defense. Dedan Duale koro wil kendo wale ne tele migao mar aluora ka Soipan Tuya ochwale migao mar lweny. We cannot kill our people. And the time when we are mourning them, we are looking for officers. I am in total disagreement with James Agriole. Duond bura mar ODM oyudore e lweny e kind jokanyo ewi okang' mar dwaro tiyo gi sirikal. Warwako kendo dwaro winjo pachi ariyo adek auchiel nono. Wachaka ni weche manyien ni arita ne oredi apaya madongo mochomo alap mar ndege ma JKIA mar thiro jong'anyo mondo kik donje alabno. Jolweny kod obila ne otimo patrol e apaya mar Eastern Bypass kod Outer Ring Road mar geng'o ng'anyo manyalo kelo masira. Jafwambo marwa Chris Owino nigi ler mar wach. E geng wang' apaya maduong' ma Eastern Bypass, alwora mar paw ndege maduong' ma JKIA, kambi mar jolweny ma Embakasi Garrison nyaka Outer Ring Road, jolweny ma pacho kae KDF omako bunde moro ka moro otema kende ne ng'anyo machiegni kod paw ndege. Inyadhi jolweny mag KDF ne nyono mos mar miyo welo mawuok e pinje ma oko iweche ber e alwora mar paw ndege ma JKIA. E rangach machon mar JKIA, jolweny obet akicha kod wang' mongorore marakore kod ng'ato ang'ata motemo kalo kieo. E kor polo, ndege mar obila ne luorore ka otenga mar geng'o chokruok mag jopiny manyalo kelo ng'anyo. Poni ne ntiere jong'anyo mane obembo obila, kweth mar obila moyiedhi ne sweso kod geche mag kido mag Subaru nen kodgi ewi kokgi. Moko kuom rowere ne otemo obila kod tugo mar oyeyo kod mbura, kata kamano muya margi ne chuok mar tieko ng'wech. Chenro mag wuoth e paw ndege ma JKIA odhi nyime ka ndeke mokelo welo kod jowuoth mawuok e pinje ma oko ne piyo kendo wuok ma onge chochni moro amora. Chenro mag wuoth e wang' apaya ma Eastern Bypass kod mano ma Outer Ring Road ne odhi nyime kata odoko ni rowere ne otemo dino wang' apaya kod kite. E seche mag odhiambo, obila otiyo kod iro malungo wang' e keyo moko kuom rowere mane temo rocho chenro mag wuoth e wang' apaya ma Outer Ring Road. Kuom thuolo mar ariyo bang' od bura miyo gi thuolo mar konyo abisas mag obila e nyayo kwe e kinde ng'anyo,
Jolweny ma pacho kae KDF ne otimo apedha e wang' apaya ma Outer Ring Road kaachiel kod Eastern Bypass mar neno ni onge jong'anyo ma ochopo machiegni kod paw ndeke maduong' ma JKIA. Chris Owino, Ramogi TV, Eastern Bypass, Nairobi. Chenro mar wuodhe to ne odhi nyime alap mar ndeke ma Jomo Kenyatta e bwo arita mager kata odoko ni jong'anyo ne oramo ni ng'anyo margi to nyaka dhi mana nyime mar temo donjo e pawno. Oganda ne goyo peksen e rangach mokwongo kendo neno ni mana jogo mopuodhi ema donjo e alabno. Jafwambo mar Walter Nyambaga miyowa ler mar kaka ne chenro chale JKIA mar owere nyosingo ni dhi time ng'anyo. Jomo Kenyatta International Airport. Kanyono mar owere ma jong'anyo e geto chope kendo bago ng'anyo mar tipo ng'anyo mane dhi weyo ka jatend piny William Ruto oyudo wich kuot mar adhaye matamre gi nono. Kata kamano mano ne olwari e lwanda kaluwore kod pek mar arita kwe mane onyenyore. Chenro mag wuodhe ne odhi nyime kendo ndeke ne molo moro bang' moro e bwo arita mager kendo matek tweta. Geche mag obila ne luorore ka kich ka gimanore kod magina kinde ka kinde, to e kor boche lwasi okwe kod ndeke mag jolweny makwanyo chal mar arita kwe. Wuoth mane temo donjo e lap mar ndeke ne nyaka tang'o tiko mar idho ndege, to jotich mag airport nyaka ne nyis kadi mayango kuonde magitiye. Leo kazi iko chini sana. Masaa kama hii mtu unakuanga kama ni zako 2 hivi ama dhao umeweka kwa mfuko, lakini leo hata 100 hakuna kwa mfuko. Ne watemo chope rangach maduong' mar JKIA mar goyo tiklo ka bende wanyalo yudo thuolo mar chopo rango chal mar welo madonjo to kod mago mawuok ahinya to kar idho ndeke. Kata kamano obila to kod apisas ma KA ne ok oyie kendo riembowa oko koyuo. Magi timore kinde ma jatend jotend migepe Musalia Mudavadi okwedo weche moko mafung'ore ni nyal usi JKIA e yor apanda. Mudavadi manyolose nyim kamiti od bura okoni koponi owinjo ous JKIA to nyaka kaw pa jopiny to kod jokanyo. Musalia omedo ni gope mag piny Kenya en pek maduong' ma piny owacho ng'iyo kaka inyal duoki piny mondo mi Kenya fung'ruok. Let me discount immediately that the airport, Jomo Kenyatta Airport, is not on sale. This is a public asset. It is a strategic asset. And if it was going to be sold, you can only do it after a full public process that Parliament endorses. Kata kamano, Senator Richard Onyonka to okonia lapandeke nyalo dhi bede lwet joket mwandu moko. Why are they going to the airport? Imagine we are signing off our airport to be run by a private company, which is going to hold that for 30 years. And after the contract expires, they would keep equity in that arrangement of our airports at the rate of 18%, eternally. How did somebody sign an agreement like that? Joala machalo wele la parndeke to lero ni gin kod lalo dichieng' ma kawuono kaluwore ni sekta mar wuodhe ne ong'ikore. Watu wenye tunabeba ni watu wanaenda kazi airport, wanaenda kazi SGR. Sasa saa hii hawaendi airport, saa hii hawaendi, biashara imesimama, kila kitu imesimama. Hatujui tutafanya namna gani. Sasa tuko tu hapa hivi, hata mtu akubeba ndio upata angalau hata lunch hakuna. E apaya ma Mombasa chalne en mar neno akuru kendo beda kicha kod rowere mane nyalo rocho kwe. Jakoro Kajwang' temo moro mar donjo e rangach maduong' ma Jomo Kenyatta International Airport olwari e Luanda mane kalore kod chenro mar arita kwe moridi mokalo. Kagino mok timre pile en ni kichopo kati kuongi rango ka bende in kod otiko mar idho ndege, kata kopo ni in achiel kuom jotiche iye kaendi to nyaka ibed kod oboke mayango kata kad manyiso nitie iye kaendi. Namba ndege isomo gi malo. Walter Nyambaga, Ramogi TV, JK, Nairobi. Kweth moro ne odonje chuny boma ma Nairobi ka siro telo mar jatend piny Kenya William Ruto. Kweth ma thothne ne tiyo mana ga pikni. To ne gibedo gi gwenyruok
gi rawere mane ng'anyo ka kwedo sirikal achielo nogono. Jafwambo marwa Cleophas Oluoch lero kaka ne jokweth notayo chenro magi e boma kendo mano kelo nyaka rakruok e kindgi. Ne en ng'anyo ma kite ne odwa bedo mopogore gi mago mosebed ka ibago gi rowere thuolo mokalo. Kopogore gi rowere ma owuok oko mar ng'anyo, kweth machielo bende ne owuok oko mar nyiso ni gisiro sirkal. Penjo maduong' en ni dibed ni nitiere ji ma kodesa jo ng'anyo mondo roch chenro mag ng'anyo ma ochane boma. Kar sa 5 onyango, ne wamako yo mar donjo e chuny boma ma Nairobi. Apeyni ne ler, kendo obila ne obet abeta ka thothgi ne onge tich. Moko ineno ka goyo mbaka gi jopiny. Gibedo ka ji marito mondo mi osiagi. Geche obila ne nenore ka cherore e boma. Moko owich kuom gi chuodho. En ang'o ma omiyo ne gitim kamae? Obila kod jochiw arita ne goyo kachero. Wayudo thuolo mar donjo e chuny boma. Waromo gi kweth manenore ni siro jatend piny Kenya William Ruto kod sirkande. Wagoyo gom e nyamburko marwa, kendo wamanyo kama okwe. Kaeto bang'e waluwogi. Giting'o tese mondik ni onego mi Ruto thuolo mar tiyo. En wuoth ma wuok e chuny boma ma Nairobi nyaka oko e kar yiengo nyamburko mar Green Park Terminus. E alwora mar Green Park Terminus, rowerego mathoth gine nigi apiko nenore ka ochung', kendo gidonje kar yiengo nyamburko no. Donjo margi kanyo ok chal nono. Ne gichalo ji ma ochopo kanyo mar kawo chudo margi ma kawuono. Tich gisetimo, koso ni giol. Wuotho wuok oko mar boma, kendo wachopo e chuny boma kendo. Rowere matindo rwako obila e boma. Gidonjo mar golo kweth machielo masiro sirkal oko mar boma. Ginenore ka gin gi kwe, ka gindiko ote lewni kod otese. Ei boma, rowere wer ka gikalo Kencom ka obila obet, kendo mbaka ema goyore. Bang' nyirere manok, weche olokore. Iro malungo wang' ne okir. Ng'wech magima chama tuoni nenore e boma. Weche ochacho. Ojende matindo keto obila mag majoni kod RDU e wi kokgi. Ng'wech rumo bang' dakika manok, kendo obila kawo chuny boma keto e buomgi. En ng'wech manochako nyaka Ramogi Jwang' okinyi ma kawuono, en ng'wech mar oyieyo kod paka. To kawuono oweyo ka oganda mathoth pi wang'gie machwer kaluwore kod iro malungo wang' mosebed ka igoyo karka. To bende agin kweth ariyo mapingo sirkal kata maketo sirkal tesre, kod mago bende ma osebedo ka siro sirkal. Ng'anyo gi duto oweyo ka onge chenro mar ohala moro amora matimore e chuny bomani ma Nairobi. Cleophas Oluoch, Ramogi TV, Nairobi. Ji ariyo ne oyudo hinyruok e kinde ng'anyo mane obagi kod rowere e kaunti ma Migori ka kwedo jatend piny Kenya ma William Ruto. Jo ng'anyo bende ne othiro chenro mag ohala, wuoth kod somo mane e boma ma Migori. Siem ma osebed ka ichiwo ne jong'anyo kod piny owacho ok osemono rawere e kaunti ma Migori mondo koro wuog oko kendo dhi nyime kod ng'anyo margi ka gikwedo te jatend piny Kenya William Ruto. E odiechieng' ma kawuono rawere ne owuok oko mar bago ng'anyo e boma ma Migori, ng'anyo mane oweyo ka chendogo mag ohala kaachiel kod kata wuoth ne ombemore piny. Rawere gi ne obedo kod rakruok kod obila e odiechieng' mangima e chuny bomani ma Migori. Hizi tuambia mambo ya dialogue. Sisi ni Gen Z bana, sisi bata Raila tusikii mambo yake. Toka Raila. Government man mar dialogue kwa dwa. Ng'anyo mar Gen Z oken mar Raila Kodinga. An wawacho ni sirikandi rach. Ikawo mtimo maber iwuoyo cabinets. To cabinets miwuoyo ichalo jok moko mokawo jok moko dhiang' moriembo to keto kando dogo omodhere. In idwa ni dhi gi tich mbele, lokruok ma ja Kenya dwaro ok igombe nene pachi. Ng'anyni ne oweyo ka rawere ariyo noyudo hinyruok bang' kobila ne ogoyogi kod arunge. Jogo mane owuok oko mar bago ng'anyo ne oseyo piny owacho kuom tiyo kod obila mar thiro ratiro margi mar bedo kod ng'anyo. Dona kwa sirikal kata idara mar polis ni wan jo Kenya waduto to wan bende gi ratiro mar dhi e ng'anyo. Kama Raila Amolo Odinga ndiye alitukataa. Sasa sisi tutakubali aje? Rawere gi ne oram ne twak
e kindgi kod piny owacho nyalo mana dhi nyime ka dwaro maggi ma oting'o weyo thuolo jogo mane omaki nikech ng'anyo, chiwo chudo ne familia mane jogi onegi e kinde ng'anyo, kaachiel kod moko koro chopi kod piny owacho. E wuoyo mar dialogue ma baba ne wacho, wan pod wayie mana gi baba mana ka rais oyie timo gik mane Raila dwaro, ma wan be mage gik mwadwaro. Mokwongo ni nyaka chul jok ma owito nyithindgi, mowito family magi, ni ji obed piny owuo. To gima gidhiera ni ji bed piny owuo to sel to pong' gi ji. Osuptende joma hiny ni osuptal, to pok gidhi osuptal ma ging'iyo ni to jogi thiedho gi nang'o. Joma owito familia gi be pok gidhi ma giwuoyo go ni ere kaka itimo jogi. Gin gidak mana ni ji obed piny ji owuo. Gi wach ni ogimo jatend piny Kenya William Ruto pod goya goge kar mondo koro chop dwaro magi kaka were. Wego ne jopiny kore nikech gik matimore Kenya chal ka gima koro goyo ne jopiny kore. Jopiny nyocha osenyisi gik ma gidwaro, to onego bed ni en bodok mana chien kaka rais kendo dok mana chien kaka jakenya, to dhi winjo ni to jokenya gi gidwaro ang'o. Ogoyo kabinet mage piny te man wang'eyo ni koduogo to duogo yiero jok ma dhi tiyo ne Kenya gi face manyien, to ok waneno kotimo mano. Aneno ka pod go kore dwach jo matindo pok ochopi kata nyaka samu wawuene. Omiyo kata nyien kucho nyocha kod yiero jotonde migepe, to mana manyocha watamre ka emwaneno ko chako duoko. Rawere gi oramo ni pod gibiro dhi nyime kod ng'anyo margi nyaka chieng' jatend piny Kenya William Ruto chop dwaro margi kaka rawere. Ng'anyo ni bende ne othiro chendogo mag somo e skunde duto mayudore e boma Migori. George Juma, Ramogi TV, Migori. Bas wadhi e yo moro machuok koduogi weche manyien ka endi taneno kuseoro ote mar 2:600 Trevor kama kawa ma endi wuod Nyakobura Ochuka Derrick Ochieng kawuok Chemelil Guliago Village. Weweuru pengo baba ong'eyo gima timo. Piny to tek, but baba kuodo wiya ka ginyiso pogruok mantiere kindgi. Baba otim gimoro kaluwore gi wachno. Anyway, an gi mama na Nyakobura gi nyaminwa Dorothy Ramogi ler kendo leo erokamano ahinya. Ramogi TV ma Pastor Mundi tiche mar gemo nyinyore mosna Archbishop Odhiambo Gura gi jagoro Samuel Atongo gi Bishop Amayo gi Bishop Omolo Olongo gi Olo Agar Samuel Atongo bende gi Olo Oyanda. Aya neno kama makamu ka nikisumo kanyo bende wacho ni Trevor siasa kae onge permanent enemy, onge permanent friend, but ntiere permanent interest. Mano makamu mpaka mar siasa no bro go bang daka matin ke ODM aneno ka ntiere wach moro mar gwenyruok moro kama tin. Mane gima makamu wacho bro go bakano bang daka matin kigidhi mabor ahinya. If you're flashing I am here and I am not calling back, it is because I am a runner and I ran out of airtime. New on View Sasa, Jalis Lekong. Due to public command, I come to real life now. A marathoner who can run through your ribs with his humorous lines. Even when I met my wife for the first time, I ran out of words, I ran out of breath, then I ran crazy for her. Now I jump into conclusions. Enjoy these hilarious and entertaining stories of Jalis Lekong. Yani, ikitikwa makuna. Exclusively on View Sasa. Thank you very much. Karibu tena, asante sana. Kati ya watakaofutwa machozi na mimi nimechaguliwa. Kilio changu cha muda mrefu amekisikia. Yeah. Hakuna tena cha mikosi ni kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Komando wa Yesu, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza *811*381#. Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Asante sana.
Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Dana kabiro chopo kae, omomiyo ochwat magen. Yuvi, Karan, Seher, beduru piny mos. Ochweya, chiem nga matin. Chieng' moro achiel inibiro muoch. Kalure gi kaka, ndalo sudo pile pile e kaka, tuo mareno medra meda. Uneno? Mama u olosonu chiemo moro mamit ahinya ka. Pia pia dwani mondo bil, mondo unuwach na kamit. Warwako kendo ni kambi mar Royal Media Services ochako chenro mang'iyo ngima makare mar jotije ne moting'o tuoche mag dang'ni mag paro kokalo chenro midendo ni RMS Wellness. E chenro mano bagi kambi no kinyi makawuono jatend RMS kod jokanyo moko e sekta mar thieth noyango jotije mochiwore e konyo tayo chenro no endo. Gisingo mar medo keto e opara manyime ngima jotije gi e yore duto te mar neno ni ngima gi obedo kama kare kamora mora magintiere. So as we gather today, we do this with the full knowledge that a healthy person is a productive person. And this is another job that is always about others and nothing about yourself. Whether you're asking questions in an interview, it's not personal. Whether you're out there covering Maandamano, it's not personal. Or whether you're in parliament trying to analyze the budget, that is not your personal budget. You're always doing this for the sake of what we call in the industry public interest. So the general environment, to summarize it, is that of high pressure. And partnerships like this come in handy for us. We need our staff to be well in order for our business to be sustainable. People should be encouraged to seek help. There are many people who need help, but they don't know they need it. And how you're going to do that is being available. Tunajua fika kuwa wale ambao watalazwa kutokana na what we are doing here today, 1 in every now, 4 out of every 10. So 4 out of every 10, unajua hapo sasa hii asilimia inapanda sana, will have a mental health need. Manen jatend migao mar aluora kendo manyocha jatend piny ochako wale migao nogo no miluongo Soipan Tuya. Ochako wile kendo koro tere migao mar lweny. Soipan Tuya koro wilore kod jawadgi mar lweny Edan Duale makoro wale migao mar aluora. Lokruok makamano nolandi kod speaker mar od bura Moses Wetangula e chakruok ayanga mar twak tok yweyo mar jumbe adek. To kaka jafwambo marwa Simpros Okinda leronwa, Rebecca Miano manyocha wal kaka Ton Jenner bende weyo oko e listi ma jatend piny no chwalo ne od bura. E gino manenore ka gima mutni pod nitiere walo jotend migepe e oboke mano chwal ne od bura wi jotend migepe mano wal monego puodhi kod od bura. Jo od bura no buok winjo lokruok manitiere listi no mane opogore kod listi ma jatend piny owuon nyocho golo. E listi manyien no mane jatend migao mar aluora kendo manyocho chako duoki e migao no Soipan Tuya no chako dar motere migao mar lweny e wi mano nyawadgi mar lweny Aden Duale koro wilre kode kendo dire migao mar aluora. Honorable Rosalinda Soipan Tuya AGH, Cabinet Secretary Minister of Defense. Honorable Aden Bare Duale AGH, Cabinet Secretary Minister of Environment, Climate Change and Forestry. Jod bura ne okoyie kod gima itgi winjo kaluwore ni jatend piny ne pok oyango lokruoge mora mora machal gi mane giwinjo. Order, honorable members. Kata kapok weche dhi mabor, jod bura bende ofwenyo ni e listi mano chwal no bende nyinga Ton Jenner mano wal Rebecca Miano ok okete. Nyalo bedo ni en bende olok ne lemo koso jatend piny oloko pache e wi welo makamano. Well, I would like you, Mr. Speaker, to confirm indeed that what you've read is actually
It's actually what was communicated by the head of state. Mr. Speaker, what the president announced is definitely different from what you have read to us. Mr. Speaker, at that point alone, the public will not really have confidence in what we are doing, unless probably the president came and first of all made the changes. He has the will to do that. But what the public knows of the people we are going to vet is actually what he announced. Now, what we are going to vet now is totally different. Chino mar chako puodho jotend migepe mowal chakre ayanga juma manyien ka jaod bura Masuna East Junet Mohamed ma bende nitiere komiti mochung'ne nono kod puodho jotelo mowal osingo ni wang'ni gidhi timo tich maler e neno ni gipuodho mana jogo moridre kendo mowinjore kod lemo momigi. This time, Mr. Speaker, and this time, Mr. Speaker, I repeat for the third time, if somebody is not suitable, if somebody is not capable, if somebody doesn't have the capacity, we are going to throw him out, Mr. Speaker. We must do justice to Kenyans, Mr. Speaker, and we must do our work properly this time, Mr. Speaker. While the bar must be raised high for anyone appointed to cabinet, Mr. Speaker, or any other public position, we do not also expect that we are going, or His Excellency the President is going to appoint angels into cabinet. Kotenre kod wito oko paro mar chik omenda ma higa ni, Spika olero ni jood bura biro yudo thuolo mar goyo ombulu mar wito paro mar chikno, kokwero jood bura ewi miriambo ma gisebedo ka giwacho e koso wito oko paro mar chik omenda ma higa ni. Od bura duogo kod ting' mapek ka bende igeno ni gidhi puodho lokruok mar budget ma higa ni tok wit oko paro mar chik omenda. Simfros Okinda, Ramogi TV. Sirikal mamalo kokale migao mochung'ne mwandu migole bwo lowo ochungo uso mar kit mola miluongo ni Savorite ahinya to ne pinje maoko kaluwore kod koso bedo gi lesen mar timo ohala mar mwanduno. Kane olose boma ma Voi bang' romo gi apoya e kar luoko mwandugo, jatelo mochung'ne mwandugo e pacho ka endi Gregory Kitugu wacho ni johala mathoth mag mwandugo onge kod oboke mar timo ohala no. Jogo matimo ohala no to ywak ni ondama makamano biro kelo midhiero mathoth e sekta margi no. We have 190 licenses that we have prepared and they have been collected. So all you know, we have prepared around 250 mineral dealers license. Among those licenses, there are licenses, 16 of them for the small guys, the mineral dealers permits, which we charge 5,000, and we have agreed that we'll bring them to Fort James Center for collection. We are so happy that the government has given us a listening ear, and we are going home knowing that the issue for strategic mineral in the next 6 months, those who had received their licenses, they can continue with the process of with their businesses without any interference. As we wait for the cabinet memo, when it is constituted, that issue it will be heard. Aya, wang'iyane nuwacho nang'o ka endi ariyo adek auchiel nono kaka unyalo yudo. Bang'e wabiro go mbaka gi Kevin Osido. Kevin Osido en jalony e weche mag telo, wadhi go kode mbaka e weche mang'eny. Achiel kuom gi en wach mar lokruok mosebedo migao mopogore kaka Soipan Tuya koro tere migao mar lweny, to Adan Duale koro duoke migao mar alwora. Mano nyiso nang'o? Jotend piny bende koro nitie gi pogruok moro e kindi kanyo gi ODM. Komachielo giwacho ni giyie twak gi sirikal, komachielo bende giwacho ni nitie gik ma nyaka sirikal tim mokwongo ka koro gigo mbaka. Ji bende ywak ni ok idwa wach mar twak gi sirikal. To seche ma koro weche tek kamae, telo makare chalo nade? Mane mbaka mwadhi go gi Kevin Osido. Imbe dwa irunjo pachi ariyo adek auchiel nono. Wang'iyane nuwacho nang'o ka endi Ramogi TV okang' mar Ruto kawo mar duoko jotend migepe mane osekir oko ok en okang' makare. Jotend ODM owere gi Ruto mondo tim kaka berne. Ma Fred Osuru kani Dandora ma e chiel kuom mbaka mwadhi goyo ni wilo gino ben gima ni kare koso oyo. Alexander kani wacho ni alwora kendo neno Ramogi TV yo malere kama na ahinya. Ramogi TV janamo us ngege kanisuri karungu ne ya Brian gigo kacha somo te. Ramogi ma ejeri ka wuok seme jatend piny oyie ogo bade piny mondo ji ochak wuoth owego agoge ne ji.
Koro mane mbaka modhi go ni koro agoge mogo ni koro idhi tim nang'o nikech koro jomoko bende wacho ni jotelo go nyaka tim mana kaka katibo miyogi, jopiny bende wacho ni gidwaro lokruok ne dhi chalo nang'o. Amor gi Ramogi yone ni yo makare ma Brian kan Migori gima nya wacho ni Ruto owinj Gen Z ka ok kamano to kare ubro gole tero. Okay, Mugitivi Bernard Okeyo Samaki kan nyora kadem joni Trevor penjo mana ni jotend migepe go gini loko gi mana ka bando mobul nang'o. Okay, mane mbaka mwadhi goero. Mugitivi Analan Tindi ka wuok Kanyada nyal Kinyi kan Mbita Town wacho nang'o no walim mana ir Nyasaye mondo weche odhi maber. Wacho oro tene min ode men Jemaima kaka Melvin bende ntiere kanyo wacho ni gimor gi Ramogi TV. Erokamano ahinya Ramogi TV ma Barak Ochieng' makabolo aneno maler kabisa. Mosna nyathiwa Cynthia kod osiepna manyinge chal gi mara Barak kata Benzil. Erokamano ahinya midul mana ore ote uge 2-3-6-0 watemo ng'iyo mbaka moro mabiro kaendie mantiere penjo mawuok e kind od bura ma ODM ka ywak nitiere gi pogruok e paro. Be gin karo koso oyo nikech mano be gima Makamu ka ni Kisumu kanyo ne wacho ni soma ne gima Makamu ne wacho kaendie wach mar siasa madhi mbele sani. Makamu ne wacho maler kaendie ni Trevor siasa kaendie onge permanent enemy, onge permanent friend, but tire mana permanent interest. Koro mane mbaka mwadhi go ni to interest ni en interest mar ng'an nikech mane be gimwadhi winjo kwadhi go mbaka gi Kevin Osido men jatelo mosedonjo irwa kaendi. Penjo to medo mana nyuolore wi chung' mar duond bura mar ODM kaluwore gi bedo ni gin winjruok gi sirikal mar William Ruto kosoyo. Mane mbaka mwadhi winjo bang' dakika moko matin. Apani sani koro wadhi dhi yweyo moro matin kapod arito ni wuorno 2-3-6-0 mondo wane kaka wacho. Kik udhi mabor ahinya, waduogo bang' dakika matin. Sigana ni medo minore gi weche mag miriambo kod miganga. Meher kaul gil, yini biro timang'o? Kare. To joma onge ketho ema hinyore ahinya. Kuom higni 5 ne in kanye? Baba in bende ni wuonda kae. Weche hera medo bedo matek kendo mapek. Akwayi ni mondo in iwuog e odni sani. An naseche iko kaka Samaira gi Sara biro timo arus. Kata kamano, joma oherore ok nyal pando heragino. Andisora. Aber. Avatar. Ewi magi duto nyaka joot achiel chung' kanyakla. Ere kaka unyalo wacho ni joma richo ka? An awinjo kan gi wichkuot mang'eny ahinya. Adwaro mondo atemo kaka untie kaendi. Choti Sardani wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana Ramogi TV. Nyakwa Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Mibadhi ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek saa 3 otieno. Mana Ramogi TV. Bas odhiene mbele ni penjo medo nyuolore e wi chung' mar duond bura mar ODM kaluwore kod bedo gi winjruok gi sirikand William Ruto kod yudo lemo e sirikal ma manywanda moselieki ni nyalo chuogi e pacho kaendi bang' twak. Pogruok e weche mosebedo ka wuok e dho jokanyo mag ODM nyiso ni nyalo bedo ni ODM ochung' akara. George Bati miyo waler. E kinde ni mang'anyo kod ng'uro osebedo e pacho ka kaluwore kod chal mar Kenya, kendo jatend piny bende osegolo kwayo mondo twak kama kelo oganda Kenya kanyakla obedi e pacho ka mar reso piny Kenya. Duond bura mar ODM nenore kama ochung' nyamakare wi wach mar twak mar loso piny owacho mar manywanda. Dialogue is the way forward
out of the crisis that we're having today in our country. Chung mopogore osebedo kaneno kaluwore kod weche mawuok e dho jokanyo mag ODM ka e kinde ma gavana Masia James Orengo ramo kosemo jopiny ni kik yie mondo twak obed e kind ODM kod sirikal kendo ni twagno jomoko tiyo godo e manyo lemo e sirikal kendo en twak ma sakrilego. We cannot kill our people, and the time when we are mourning them we are looking for officers. That cannot happen. And I want to say those who are in a rush to join Ruto, that Ruto is a passing cloud. I'm urging everybody that joining Ruto is a disaster, is an abomination. It cannot work. Jakom mar ODM John Mbadi okwero Orengo kowacho ni twak ema nyalo kelo Kenya kanyakla. I am in total disagreement with James Agriole. He's my senior, he's my friend, but where he's wrong, I will tell him you are wrong. You cannot tell us that we cannot dialogue, that we cannot talk with Ruto, we cannot talk as Kenyans. What is the alternative? We cannot play politics of populism. We cannot play politics of theory. We have been playing politics of theory since independence. That is why we have got these things wrong. Where are you taking us? We cannot follow Kalonzo because we don't know where he's going. Personally, as John Mbadi, I am saying it here affirmatively. I am not persuaded that Kalonzo is taking us anywhere. And I'm not persuaded that Uhuru means well for us now. Kata bang' ogai mar ODM Raila Odinga kokalo mbui mare yangu chieng' Jumapil ni onge twak mosetim kendo ni nyaka piny owacho chop dwaro moko kamoting'o chulo familia mag ji manonegi kod manoyudo hinyruok e kinde mag ng'anyo, weyo thuolo ji manomaki kinde ng'anyo, kawo okang' mar chik ne obila manonego kata hinyo jopiny e kinde mag ng'anyo kod teng'o mogo lwet komanda mar obila Damson Bungei e kind dwaro mamoko. Wach mane osir kod andika mar ODM ma ochwoyo kogno kod jagoro maduong' mar duond burano Edwin Sifuna ma omedo mako chung' ni onge twak kata winjruok ma osebedo e kind ODM kod sirikal mar siro lwedo William Ruto kata loso sirikal mar manywanda nyaka sirikal chop dwaro mane Raila Odinga oketo. Jaod bura ma Homa Bay Town Opondo Kaluma e twak mare od bura chal kama oelo gigo ma osebedo katimore tok pasia e kind ODM kod piny owacho mar Kenya Kwanza kong'iso jatend piny William Ruto mondo yang nyinge mar Raila Odinga ne omiye mondo mi obed e lemo mag jotend migepe kendo chwalgi e od bura. As a person from an ethnic community, I will not agree to a position where people says everybody is in the government of Kenya except Luos. Yet Luos also pay taxes. Honorable Speaker, I therefore want to congratulate the President for the appointment, but request the President that within the week, as soon as tomorrow, we want to see those other appointments Baba was to forward to him. And we want all of them approved. Kaluma bende kokalo mbui mare mar X onyiso Sifuna mondo owe bagni gi wach kendo riere tir gik mane ODM owinjore e kinde romo mare ewi wach mar twak wach manoduogo tielo e kinde twak mare od bura. Speaker, let me send a warning. We want to tell people sending conflicting positions from the ODM to remember that they are on an interim position in those positions. Ka koro wach mar twak medo kelo liete duond bura mar ODM to kata mana e kind duond buche ma oloso riwruok mar Azimio, penjo en ni dibed ni ODM ochung' nyamakara to en ng'a ma wacho adier ewi chung' mar ODM. George Bati, Ramogi TV. Odonjone weche mag tuke ni bang' timo rako kendo bedo gi ikruok makare kipimo gi higni mokalo, tim mar Shujaa jotugo matugo tuke mag rugby jotugo 7 kon gi koni biro donje pap odiochieng' makiny kama gibiro tugo tukgi mokwongo e tuke mag Olympics higa mar 2024. Shujaa biro rakore gi joloch mokalo e tuke mag Olympics Argentina odiochieng' makiny kachakore saa 5 midhiambo kata saa 11 midhiambo. E tuke moral kind tim mar Kenya gi Argentina oseloyo duto ka Shujaa nyaka yud duoko maber mabiro chwalo gi nyime e tuke mag Olympics. Captain ariyo mag Shujaa Vincent Onyala gi Tony Omondi nyaka jiw jotugo mamoko kamoting'o John Okoth, Kevin Wekesa, George Oro, Samuel Asati, Nigel Aimatsa, Brian Tanga, Patrick Odongo, Lamek Ambetsa, Christian Ojwang gi Haman Umwana.
Jatugo Salim Taib mawuok e klab mar Mombasa Golf Club ne obedo jaloch e piem mar golf mane ochan gi riwruog jotugo mawuok e dhood Akamba midendo ni Kamba Som Golf Tournament. Salim ne obedo jaloch ma kanyakla bang' yudo points 49 ka Eliud Bet to ne obedo jaloch korka piem mar joma chuo bang' yudo points 43 kiluwe gi Danson Muteri mano yudo points 40. Wanjiku Kinyeru ne obedo jaloch e kidieny mar Wakeini kano yudo points 37 kiluwe kod Gladys Mueni mano yudo points 35 e tukego mane otimore e giko dira ne tukego no yuayo jotugo maromo 120. The tournament has attracted about 120 participants. Well, the reason for this is because we want to promote Kamba culture by way of hosting this tournament here, which brings together players from Mombasa, from the coast region and upcountry, including our sister club, Machakos. The main theme of the tournament is to bring the culture of Kamba, to remember it and to practice it, because not many people have been born into the Mashinani, but we bring it as an annual event to bring out the culture in us. Bas mana kamo chenro moro mokuongo mar duol kidieny mar ariyo chakore bang' dakika matin kama wendo modhial Kevin Osido sechopo ka endene jalonyo weche mag telo wadhigo kod mbaka weche mang'eny wadimbe dwaro winjo pachi 2 dakika 6 kik dhi mabor ahinya. Whether you are a mama mboga, boda boda, mkulima, a water vendor, jua kali or self-employed, secure your future through flexible savings with Haba na NSSF. Save today with as little as 25 shillings daily with the option of withdrawing 50% of your contribution with interest after consistently contributing for 5 years. Registration is easy. You only need to have access to a mobile phone and just dial *303# to register and join Haba with NSSF today. NSSF, growing you for good. Kalure gi kaka ndalo sudo pile pile e kaka tuo mareno medra meda. To gi kaka ng'e tuo mareno ibo luong ni mixed amnesia. Mar dhogi ne wuodh kid chiemo mopogore. Koro kwaketo pi dhi chwakore maber kendo dhi tedore maber. Mok ni wang'e mo. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Gitedo itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit. Kitedo to dwaro ni ndhadhu go duto te mondo owinjre. Omiyo kihero chiemo in jatedo kata mana ng'ama ohero tedo, tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jailieta tich adek saa 2 okinyi mana e Ramogi TV. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, kose dwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e teknoloji kendo pur ok en ana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade tikete e ot tiomone chiemo to ochiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek saa 1:45 otieno, kik bai. Sigana
ni medo minore gi weche mag miriambo kod miganga. Meher kaul gil, yini biro timang'o? Kare. To joma onge ketho ema hinyore ahinya. Kuom higni 5 ne in kanye? Baba in bende ni wuonda kae. Weche hera medo bedo matek kendo mapek. Akwayi ni mondo in iwuog e odni sani. An nasiche koiko kaka Samaira gi Sara biro timo arus. Kata kamano, joma oherore ok nyal pando heragino. Andisora. Aber. Avatar. Ewi magi duto, nyaka joot achiel chung' kanyakla. Ere kaka unyalo wacho joma richo ka? An awinjo ka an gi wichkuot mang'eny ahinya, adwaro mondo atemo kaka untie kae. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Tugo koro eka iye ochacho. Participate. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimoro amora ma Nyasaye omiyo ok awene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge ka mwaluoro bwana ochiel chunye waketie pile wacham. Ni ane ngima Nyarkochia kod osiepene kachiel kod joodgi. Kata lit tijiere e lak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Alokero joma hero walo. Alokero ng'at manyisa gik moko. Nyarkochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Warwako kende kidienjwa mar 2 mar chenro mar duol kama ogoye mbaka gi Kevin Osido jalonye weche mag telo. Kevin, erokamano ahinya kuom miya sechegi. Erokamano. Weche osebedo ka timore mathoth e pacho ka. Mokwongo ineno nang'o? Lwasi mar dala ka chalo nade? Trevor, lwasi mar dala ok ni maber ahinya. To en nikech king'iyo kaka sirikal oripo bed ni tiyo. Gimiluongo ni sirikal en gimoripo bed ni tiyo on the behest of the people. Manyiso ni en gima nitie nikech jopiny dwa ni mondo bedie. To king'iyo kaka demokrasia marwa chalo, nyiso ni ng'ama iluongo ni jatelo en telo nikech ji oketie telono kaluwore gi wach mar go kura. To kochopo kama ji kendo ok winj ka itelo negi maber, kata ka gik ma itimo kaka jatendgi ok dhi maber, to nitiere gigo ma jogo mitelo negi nyalo timo. To magi gitimore in any leadership mechanism, kata obed mana board, kata obed mana e skunde. Be kwaneno ka principal moro motelo ne ji e skul ok dhi maber ka ji go koko, to ng'enyne ichwalo ga kwayo mar mondo oloke, kata mondo wile, kata mondo riembe. To kotamre kamano to ji ng'anyo ga. Omiyo kata Kenya ka bende wan gi katiba marwa momiyo wa thuolo e sula 37 ni ji nyalo ng'anyo kaluwore gi gigo mopogore opogre. To ka ing'iyo kaluwore gi results ma osebetie e weche mag ng'anyo, aparo ni ng'anyo ni osemiyowa results ma kata jogo manochako ng'anyo ni ok noparo ni dhi chopi. Omiyo kama ng'anyo osechopi, dwaro ni mondo jatelo mar piny openjre ni to ka ng'anyo gi pod dhi mbele, to gik mane jok manopango ng'anyo kata ng'eny jogo ma ng'anyo nokwayo mondo atim tasetimo. Ang'ono ma pod dang' bed ni timore momiyo pod ji ng'anyo. Omiyo nitiere gik mang'eny kabisa momiyo pod ji ng'anyo. Tachiel kuomgi en nikech jatelo mar piny ok winj wach. To kowinj wach nikech king'iyo gigo ma pod otimo, kata obedo ni oseyie kendo osechiwo concessions e gik mang'eny manene Gen Z kata ng'eny jo Kenya dwa ni mondo tim, but kaluwore gi action mokawo, okange mopogore opogore mokawo mar mondo ogik kuma ne ji dwa ni mondo gigie kata results mane ji dwaro, to ji ok ne kamor ahinya. To dware ni mondo koro dog chien mondo penjre ni to ang'ono ma atimo to katim maber. To katimo gik matimogi, bende a communicate gi e yo makare, nikech nyalo bedo ni nitiere misfits kata gaps moko e yo kaka jatelo mar piny gi jogo matiyo kode tudore gi jopiny. Manyiso ni gigo motimo, actions mokawo, ji ok winjgi, to samoro kata iwinjogi, kaka giwinjogi
opogre gi kaka ne gidwa ni mondo owinjgi. Omiyo jatelo makare kata mane ot bende kanitiere ga wach gi nyithindo tibet piny kodgi tiwacho negi ni ang'ono mosetimre. Kata kok idwa winji ti oro negi ng'ato kata wadu moro kata osiepni moro ma ginyalo winjre godo ma ginyalo loso godo. Okang' machalo kamayo osebedo kama koro jatelo mar piny osetimo gik moparo no nyalo timo, but pod odhi mbele gi timo gik moko ma ok mor ng'eny jopiny, particularly Gen Z kande. Omiyo dwarore ni mondo retreat back, olorre kona moro kacha mondo pinyre ni to ng'ano kata manyalo oro ir jogi. Giwacho weche mag dialogue, to jo Gen Z to wacho ni dialogue no kwadwar, to yet dialogue no is the only way. Loso kende ka ji gombaka, ka ji nie duol kendo ka ji twak. Eyo kende ma ji nyalo chopo gode okange ma nyalo reso piny. Mano beni kara adier nikech twak miwacho ni eyo kende ne mosekelo pogruok kata mane ODM kae. Onge winjruok. Ni jo twak gi sirikal kosoyo. Ineno ka twak kende eyo manyalo kelo winjruok. Ing'e ni gima miyo wacho ni twak, gima miyo wacho ni twak kende manyalo kelo way out. En nikech ji oripo bed ni loso. To sami loso kata sami twak gi ng'ato ipenjori ni to sama dhi e duol kendo sama dhi e twakni ang'o man godo e lweta, to erego mistake masetimo momiyo kata ng'at ma dhi romo godo samoro okang' no winja. To wan jogo mantiere development kata leadership ka gi governance wajawacho ga ni nitie gimiluongo ni BATNA, manyiso ni en gimiluongo ni best alternative to a negotiated agreement. Alternative mane madang bed maber. Ing'e ni samoro gimomiyo ODM bende osebarre kaka barre ni en nikech jatelo mar piny samoro ne paro ni chal kaka chal ga pile pile. Ni kodhi to romo gi babawa migosi Raila Amolo Odinga to weche dhi bedo mokwe. Ting'e ni gigo ma Gen Z ne kwayo gin gik mokalo nyaka ODM. Omiyo ODM ok nyalo take pride ni ang'o wach ni gine ma gidhi chung mbele kacha mondo gibed jogo madhi loso on behalf of Gen Z kata on behalf of Kenyans. To nikech nitiere dialogues kata twak mopogore duol mang'eny ma ODM osega bete ma results gi to ng'eny ne ok negi not because ok gilos ne jopiny, nikech ODM to wayie ni ene party ma jo Kenya ng'eny ne ohero kabisa. Kati dhi mana kure kati dhi mana Mount Kenya to mana ODM no ema jiwero. But en kamano nikech trust mar ni gima obedo discussed emidhi tim ng'eny jo Kenya poko neno katimore kamano. To nikech Trevor wadwa kendo ng'eyo ni wasebedo gi twak mopogore kendo mang'eny piny Kenya kae. To onge gimo kata kikwano 1 out of 10 gik ma twak mang'eny ma wasebedo godo gi results mosemiyowa ok wanyal chope e apar. To en nikech jo siasa take advantage. Ng'ato kosemiye thuolo ma peace osebedie kata calm osebedie, kwe moro osebedie ma waluongo ni temporary peace, to koro ji chako mana wacho weche office. Ni kata Kevin Osido Chabe paro waga ahinya wang'ne odomiye deputy prime minister. Trevor Chabe ng'e ni wanyalo keto kamoro kaka advisor moro maduong' manyalo yawonwa dhoudi moko madongo. Omiyo koro wigi wil gi the main agenda manende omiyo twak no obetie. To ema jo Gen Z kendo jo Kenya wacho ni hapana. Sama koro wachope ni to wadwa ni mondo obed gi structured dialogue malong'o ma is not driven gi jo siasa, kendo jo siasa go bende ka gidwa ni mondo gibed part and parcel of it to gikonywa mondo wa boost public confidence ja. Nikech confidence mar jo piny e twak mosebete mang'eny gi ema pok waneno. To momiyo jakom bende kama entiere weche gi chando wiye kabisa, mabe samoro baba ok nind kata. Nikech kiny ne owacho kama neno ka gazet moro wacho ni baba tinde go piki ponki. Ni en koni baba this way, baba that way. Ting'e ni mano ok en character mar baba. Omiyo seche go bende koro wabe wapenjre ni to kara wach ni atek mana kamae. To sama wapenjre ni kara wach ni be atek mana kama, dware ni mondo jo siasa go o take a step aside mondo gin girit kama idware jo siasa. Kwa mfano vetting of cabinet secretaries, to sama koro wawacho weche mag representation gi to dware ni mondo wang'e ni jo Kenya nodonje bunge mokawo teko margi mane gi surrender through article 11 of the constitution. That sovereign power nobedo surrendered. Ma jogo wacho ni wan onge gi confidence. Omiyo seche gidware ni mondo japiny jatelo mar piny ochak penjre ito kata ka engage gi jo ODM gi to erego mechanism manyalo tiyo godo gi jo ODM ma ok achwanyo jogo manochako twagni. Nikech ODM bende largely ene coalition milongo ni Azimio. To waseneno ka Azimio no bende osebarre. Nitie jotelo moko kaka migosi Stephen Kalonzo Musyoka osedagi weche mag twak, Mama Martha Karua osedagi weche mag twak. Omiyo gimene dware ni mondo giduog chien kendo gipere ni to
ere gima wanyalo timo. Kata mana e ODM wuon pod nitiere pogruok mar paro. Aneno ka jatelo James Orengo John Mbadi nopogore paro. Ma gin jotelo madongo mag ODM. Ting'eni king'iyo gimomiyo mano nyalo bedo ni timore en nikech kata ODM with a lot of confidence anyalo wacho ni pok gibet piny as a parliamentary group ma kata mana as a party ma giwinjore ni to wan wadhi timo kama to ng'ano madhi loso on behalf of the ODM party. Nyicha ne gibeto sedo mabe Jaramogi Oginga Odinga Foundation office ka makaso be guns noduogo wiro loketho ka koro Kalonzo tema wacho gima giwinjore to gipogore paro. To pod wach moro pod wuok e iye kanyo pod nitie winjruok pod onge yo makare. Ting'eni macha ne romo mar Azimio keche momiyo ne koro ka jakomo wuok to guns biro to gikweyo kama ne Kalonzo lose. Dware ni mondo parties go bed independently. Mondo ODM ka jotelo mag ODM loso to giwek loso in a way mabende pogoji. Nikech kata mana jogo maluwo ODM nitiere jogo ma are for the talks to nitiere jogo mabende are not for the dialogue. Omiyo kata ODM jotelo go bedoro ni mondo gibed piny as ODM party. Nikech kane jakom wuok to bang'e giwacho ni wan as a party wan gi position mamarwa ma ok en position mar Azimio coalition. Omedware ni mondo ODM as a party independently obed piny mondo gipere ni to ere gima wan gain out of dialogue miwacho ni kutwak miwacho ni gains magwa en mage to bende nitiere kaka gains gi washare gi jogo maluwo ODM as a party. Wadhi biro wach mar bunge bang' dakika matin nikech ilieko gi kanyo matin ni gin makoro gidhi puodho jotend migepe gi to kapok wachopo e bunge kanyo jatend piny njoriembo jotend migepe duto to waneno kochako duoko moko kuomgi. Otimo kare koso nikech nitiere ji mapenjo ni ka koro ni riembo ng'ato jumbe 2 mokalo ang'o ma koro pogore sani michaki duoke to sani bende nitiere jomoko mabe wacho bana kawuono ni kendo chako wilo jotend migepe 2 so ipan tu ya Giedan Duale olok gi kon gi kon. Mano en paro mani kare koso king'iyo kaka jalony e weche mag telo odhi ataro. Jatend piny chunye chandre. To chunye chandre nikech jatend piny ma wan go ok winj wach. Mano to inyalo wach ne nikech be ong'eyo ni kata jogo ma loso kode ng'eny ne duogo to wacho ni jatelo ok winj wach. Temo miyo bagni ni nitiere. To wan pile wacho ga ni foundation motegno ok nyal ket e shaky ground. Koro bagni ni miyo communication mar kaka sirikal dhi ok nen maber. Kikatiba kata kwang'iyo chikewa mag piny to yiene ni onyalo riembo ng'ato tich to bende onyalo nyaka duoke tich reassign gi. King'iyo sula mar 120 150 to 152 miye thuolo no kaka tije kaka rais. Mak mana ni gima dware ni mondo jatelo mar piny ong'e en ni pod odhi face a lot of challenges. To owek paro ni nitiere jogo ma samoro support kata fund kata finance tulo kata revolution kata pogruok e paro masani nitiere Kenya kae. Magi gin gik ma are inherent e kaka foundation mar leadership mar Kenya osebetie. To ng'enji ne paro ni Mheshimiwa William Ruto ema nyalo reso Kenya kendo gik mane chando jo Kenya chon en gi thuolo mar mondo mi ores gigi. To kako timo gik moko ok apar ni bro miye thuolo no. Omiyo chandruok mar chuny ma entiere godo is already reflecting in actions ne. Emomiyo kano riembo jo mawaziri mane ne ntiere serikal to noripo bedno oduogo chien to penjre ni to ang'ono momiyo Gen Z gi jo Kenya no wacho mondo wariemb serikal. To nitie gima omiyo Trevor. Mokwongo ng'eni kanene jotelo gi kawo telo mane koro imigi thuolo mag tiye cabinet to ng'eny gi ne nitiere gi cases e court. Kene gin cases ma as at the time mane gibedo assigned mak mana ni chiko wacho ni ng'ata mane gi case okoripo bed ni miyo thuolo until that case is sorted out morumo. To jatelo mar piny ok no kawo thuolo no. Dine bed no kawo thuolo no dikoro wan gi spaces ma jo Kenya ni a lot of confidence kaka sirikal tiyo nikech some of the people manobedo appointed the cabinet dak nobedo appointed. Mano ka koro waluwo katiba kendo wamiyo katiba thuolo mar mondo bed implemented to the letter and to the spirit. But gimomiyo koro bagni gi nitiere en nikech jatelo kwinj wach. Namba 2 bende nitiere issues mag parties mabe wase lose kae. Ni ng'iyo ni to in nikelo nwa ng'ono e mesa kane wadwa kawo telo.
in nikelo pesadi to in ang'ono ma in go ng'ano gini minyalo loso godo. Omiyo already waneno ka nitiere tungni to wan jogo mantiere governance bende wadhiga beyond the doors ma wang'ini to cabinet secretary mar defense tije en ang'o to portfolio maromo nadi in terms of funding ma that particular ministry kata migawo mar sirikal no dhi yudo. Koro kipimo defense gi environment nitiere gimomiyo mheshimiwa jatelo timo kamano. To within small time gimomiyo timo kamano dhi neno. To nitiere weche moko ma bende wachre ma are unverified manyiso ni bende nitiere liek moko manitiere e departments go ma samoro moro jatelo. Kiluwo trend kaka ma sirikal mar Kenya osebedo godo. Ni kata nitiere migepe moko ma ineno ni they are so dicey and nicely financed ema samoro jatelo dwani mondo kete joge ma amalo from cabinet secretary to the principal secretary to the directors nyaka piny kata mna nyaka security jok ma iwecho kan. Mano ok gin tenets mabeyo mag telo. To nikech democracy mar Kenya o expect ni ng'ata ma wuotho kata ma ja Kenya should have the opportunity mar mondo oyud telo in any of those ministries. Omiyo ok en trend maber ma jatelo oseseta. To kwa kanyo to kurwa donje bunge. Nikech udonjo kata ka Junet wacho ka uro ni wang ni gidhi piedho gi maber mondo giyud joma gipuodho makare. To koro king'iyo wachno jogi ne gisepuodho ndalo moko ng'enygi nosepuodhgi koro gichak giduogo kendo. In gi mijingo ni od bura dhi tiyo makare kaka jopiny dwaro nikech od bura achiel ni be misewacho ni jopiny nosedonje mokawo teku margi sani kendo ko thuolo machielo chako biro kendo chako kelnegi mana joma jopiny nosekwero ka mochako duoknegi. Dware ni mondo jatend piny mondo osom the mood kako somo mood ne mag personal interests momiyo nyalo loko mheshimiwa Soipan Tuya ogolo environment okelo defense ogolo mheshimiwa Adwali tero kone gi kocha. Mago moods ma osomo kendo pimo gi kendo winjo nyaka jogo modwa ni mondo winj manyise kako timono. To dware ni mondo rift o stop and think. Okaw one step or a few steps backwards mondo penjre. Nito gik matimo gi bende gidhi konyo jopiny. To ng'eni koro kaka iwacho no Trevor kikatiba marwa kendo e yo mar telo bunge oripo bed ni represent jopiny. Mak mana ni bunge marwa with a lot of confidence again ok bi konyo wa seche ma walosigi. Kech waseneno trends mosebedo set momiyo chopo nyaka kuma wantiere ni. Makata mana chik mar omenda manoripo bed ni gitamre ne ng'eny giogo yes e weche mane jopiny osedagi weche mane jopiny feel ni gigo hinyogi e weche mane jopiny ok dwa ni mondo sirikal otim to gin ne gidhi mbele ma giwacho ni yes. Mheshimiwa Junet to nyala wacho gik modwa ni mondo wachgo nikech koro en jabunge to nikech bende en mana gi kura achiel. To the extent monyalo mobilize kendo lobby jobunge nyaka mantiere Kenya Kwanza matim gima owacho no mano ema koro nyalo miyo public confidence duoge bunge. To the extent ma wanene as jatelo mar opposition ma bende trend margi en ni numbers and ability to advocate for gik ma jopiny dwaro e bunge kata bedo ni opposition to bro tiyo tije. Mano e kama koro pogruok mar weche donje nikech koro eno nyalo wacho ni e jogi ne wasepuodhogi kendo kwadhi miyo gi thuolo. But kochopo kama koro igoye kura to nitie kaka standing orders mag bunge bende tiyo, nitiere kaka kaka chike bende mopogore opogore kaka cabinet secretaries bende yiero bende nitiere. Omiyo deber ka jo Kenya Kwanza bende winjre as politicians kaluwore gi mos mane jo Gen Z mosogi. Mano is a rallying call ni nitie gik moko ma watimo kata wan e bunge kae ma ok mor jopiny. To dware ni mondo waduog piny mondo kapok gichopo at that level the same way ma announcement mar reshuffle matin mar Mheshimiwa Duale gi Mheshimiwa Soipan Tuya nobuogo jobunge nikech en gima ne rais ooro through a communique to the speaker ma speaker osome ma gibe obuogo gi is the same way ma they can get back magi penye ni to list ka wan pok wayudo gi ka ere kaka wakonyo jatelo mar piny mondo owin godo public confidence mondo jogo manyalo bedo gi certain issues kikwa kitgi list ni kato bedo ni gin jogo ma protect interest mag jatelo to jatelo nigi thuolo mar mondo many godo jok moko ma bende nyien mo ketgi line modwaro ni mondo ketgi no mak mana ni kochopo kama koro integrity and accountability issues wuoke to ng'ato nyalo wacho ni
an kima jatelo dwani mondo atimno ok abi timo. To mano bende ng'e ni nitiere sacrifice ma ng'ato nyaka keti. Nikech jatelo ma wan godo en jatelo mose nyaka nyiswa ni mambo ni matatu tu. Omiyo koro samoro be kidwa timo gik moko tibuok. Emomiyo I am probably sure ni ji setemo nyaka reach out to jok moko manyalo donje cabinet kanyo, manyalo fill up those positions mar mondo konygi, to samoro ji bende tamre. To nikech kaluwore gi foundation ma sirikal oseketo, emomiyo bunge be koro dware ni mondo ket foundation motegno ni jogo mane wasepiedho ma jopiny kendo dagi at this level kik kwami ji uru opportunity. To magi madwaro ni mondo timre across the political divide mar mondo ji kata mana jogo mang'iyo e pinje maoko kaluwore gi gigo mosebedo katimre Kenya, to ka bunge o resume kaka ne gi resume wigni, to dware ni mondo koro news mawuok oko wach ni bunge mane jo Kenya odonje cha joka oduogo ka are reformed kendo gitimo gigo ma jopiny dwaro. Mak mana ni the way mwatime siasa again Kenya ka trefa ok apar ni mano is a path ma jo bunge wanyalo kawo. Koro sani kaka jatend piny kinyalo mi sume rieko, sani en sama itelo gi ratiro kose telo gi chuny jopiny? Nikech gimomiyo penjo penjo en nikech ratiro ng'iso ni ng'ato kaka Soipan Tuya onge ng'ama osekete kamoro amora mwaneno ni en gi wach moro ti ikwede nikech ang'o? Emomiyo penjo ni sani koro jatend piny onego bed ni tiyo gi ratiro koso chuny jopiny? Nikech chuny jopiny to igi osewang' ni ok gidwa ng'ata ng'ata kanyo. Ok ong'iso ni nitie gimomiyo igi owang' awang'a. Koro jatelo sani onego bed ni tiyo gi ratiro koso chuny jopiny? Jatelo dware ni mondo seche machalo kama, nikech wan e crisis, dware ni mondo oti gi chuny jopiny. Ma ratiro ok ochuno. To ratiro e seche ji to ok ochuno. To ng'eni nikech kaka ne wasewacho ni wan a constitutional democracy, ratiro ma walose ni koro bire constitution. To gima jo Gen Z gi jo Kenya osebedo ka wacho en ni tekeleza katiba. Wahakikisha ni kata e telo ma watimogi wan gi katiba marwa manyisowa, kendo ng'eny ne awinjo ga wichegi space kenda samoro be giluonga kenda loso kodgi. To gimoro amora ma ng'ato penji en ni gik mano timogo bende gi implement the constitution. Omiyo kata obedo ni japiny nyalo kwedo chuny japiny, jatelo nyalo kwedo chuny japiny, to deep down chuny japiny to en mar katiba marwa, en mar hakikisha ni chik otim. To kan gimomiyo koro pogruok bede en nikech jatelo to dwani mondo tigi ratiro mare en owuon ma ok samoro ok lu katiba marwa, nikech bed no luwo katiba to nitie gik mang'eny ma kako timogi okoripo bed ni otimogi kamano. To on the other hand of it be onyalo do a mix, manyiso onyalo tiyo gi ratiro mar chik, to nyalo nyaka tiyo gi deep down the heart mar japiny, manyiso ni chuny japiny dwarango. To ana bed jatelo mar Kenya to be gima muna tima public opinion Trevor kata mane appointment mar cabinets gi onge, nikech wan gi institutions of governance. Kidhi public sector ka wan gi secretariat milongo ni Public Sector Reforms Secretariat, manigi data tete kaka jo ng'ata milongo ni jatich mar sirikal public, kata bed mana nas moro mantiere kuri, nitiere jogo nigi data make, nikech gindiko reports to repode gi kalo kaka samoro giyudo promotions, jomoko bende mok ti maber yudo demotions. To koro dware ni jatelo mar piny ong'e ni to assuming na kao kata mana public opinion mar jo Kenya, kaka for instance ng'ano madanga kit CS mar health, jo Kenya are not daft to be able to identify somebody mabe tiyo matek magi penjre ni to ng'ama waketo nyinge ni be otiyo maber adier, kanye mosetime gimoro ma waneno katimre maber, kata mibadhi mage mose make, to bende ang'ono manene wandene. To nikech ng'ata ma jatelo mar piny luongo nyinge, to waneno ka ng'ato samoro ok ochulo dues mage mag kia association margi, ng'ato samoro kia ok otimo ang'ono, koro jiringo mar mondo gi fill up gaps moripo bed ni ratiro mar chik mar katiba marwa deal with those kind of issues. Omiyo nyalo kawa mix of dwaro mar jopiny, to nyalo nyaka kawa mix mar ratiro mar chik, ae to pim ni to ere time frame. Kech Kenya kabe wabeti ga gitwak mang'eny kabisa, but ok miwaga time frames. Gik ma wadhi achieve on the short term, ang'o gini mwadhi achieve on the mid term and long term issues gin kaka magi. Mabe luongo wach twak, ng'ere ka ber to twak no onego bed ni rumo ngeso mokalo. To ng'eno ripo bed no osechakre. Onego bed no osechakre moserumo, nikech no miende odiochieng' abiriyo to pok otimore, kumodhi timore be onge ng'ama ong'eyo, jomoluongi bende onge. Ang'o ma koro nyaka jatend piny tim sani? Koso en gima koro bola, nikech twagno be nigi wach mang'eny.
Jomoko wacho ni kata josiasa kodonje twak to koro en sirikand barwa bar ema dhi wuoke. Gimomiyo twak ok dhi kaka noripo bed ni dhi, Trevor, en nikech waseneno trend mosebedo set gi jatelo marwa. Ni opportunity mora mora ma intiere godo mar mondo twak ji to en master Noah, en mong'e gimora mora te, en modwa ni mondo lem agenda, en modwa ni mondo som minutes mag gik manotim last time, en modwa ni mondo som nyaka twak chako kama to seng'e gimidwa wacho nonyisi ni kata ni ngoja. Ne waneno kaka no behave gi Gen Z kata mane X space, be waneno samoro bende kata buche moko ma wadhi waneno kaka timre, kata moko ma bende bedo e ad live gi jogo ma nigi teko kaka un be waneno kaka timore. Ok onyis ratiro maber e mbele ji. To emomiyo nitiere pogruok mar wach e weche mag twakni. To jo Gen Z bende osenyisowa ni wan leaderless. Koro ng'ano mang' ni kawo mondo ket e mbele kacha ni mondo twako na behalf. In as much as sirikal nigi teko kendo nigi power mar kata sami wacho ni leaderless ni, to sirikal nigi thuolo mar ng'eyo ng'at ma drive Gen Z protests gi. Ma jogo ema jatelo doripo bedni mechanisms manitiere kendo ni elwete. For example, is identification of the leaders of the leaderless movement. Nikech government nigi opportunity kendo nigi chance manyalo chopo kamano. Namba 2, bende waseneno ka twak ok nyal dhi mbele nikech mise manoketi mag twak in the past kaka ne wasewacho. Ok wane ka sirikal boost confidence mar jopiny. Ripode tete mose tim Kenya kae. Ok wane ka sirikal nigi a lot of commitment and political goodwill mar mondo chop gigo kamoripo bed ni gichope. Omiyo jatelo mar piny dodok chien kendo mondo penjre ni to what about kama mheshimiwa Mwai Kibaki debede scenario machalo kama? What about kama mheshimiwa Uhuru Kenyatta debede scenario machalo kama? Ng'ano gini mane gitiyogo. So in essence awacho something called, for instance, the Council of the Wise. Makmana ni jatelo mar piny mawantiere ni to okwinj ng'ata. Omiyo deber kosekaw thuolo mogo kata simo ne ng'ato. Kevin Osido, where are you? Ini paro nango. Trevor Ombija, what are you thinking? Anno ka speakers moko bende machon ka oromo ka uro. Nikech wasebedo ka waloso kodgi, particularly mheshimiwa Ekwe Uthuro mane watiyo godo maber e Senate kae kane en jatelo. To wapenye ni to un, ere kaka ji nyalo donje bunge, assuming you are the speaker. To nyisa ni Kevin, mano poko timrega nyaka neni. Mabe wawinjo ka mheshimiwa Francis Ole Kaparo be wacho kawuono ni endi no bed speaker gik machalo kamano dak notimre nikech nitiere mechanisms Trevor mag preventive measures ma deal gi some of these issues. Kaluwore gi intelligence ma jatelo mar piny yudo, NIS gi ni gik moripo bed ni gitiyo kendo gimiyo briefs ma gimiyo jatelo mar piny, jok ma waluongo ni assistant county commissioners, joma nie wards ka, ward administrators ka, kata mana village elders. Ng'eni sirikache machon gi osebedo ka tiyo gi these institutions of governance very closely. Kendo wang'i kata rais jotelo moko ma wasebedo godo ma eno ka wakawa simo to go simo to wacho kata ne japuonj moro e skul moro to kuru konyo dhi nade. To kata mano be oseneno pogruok mar paro. Jalup jatend piny Kenya nowacho maber ni ok gimigi rieko ma e yo makare, ok gimigi maling' e yo makare. Emomiyo shida gi nitie. To ne gintie nikech confidence ma jatelo mar piny oripo bed ni miyo institutions of governance. To the extent ma samori neno kata ka imiyo wa drama ni jatelo bete office ogocho ne japur moro mantie kata Trans Nzoia kucha no penye ni to be fertilizer iseyudo usni gi pesa di to en drama kech kidhi tipenjo ng'ata ni to gik miwacho ka be gin adier ne an ng'eni an adwaro ni mondo jogo miya gimoro kech osebedo kaka yo waka. Ne waneno stories mag Hustler Fund kano bedo launched ka, waneno ka kijande moko inyiso waka kijande bende ma wang'eyo kendo waromo godo. Ng'ato wacho ni en odhi ka Kikomba nyiewo pien to en ng'ama wang'eyo pile pile. To gipenda tier kara koro biye forum machalo kama mondo nyiswa story ni mar Hustler Fund ni kaka nobet kaka ni chako gimomiyo en kata mana gi 9 million for example mani nyiswa ni ng'ato sayudo. To ng'ato tama ni mago bende en mana drama. An gima dhi wacho kanyo onge. Omiyo ka systems of governance nyalo kawo thuolo machalo kamano Trevor, it means ni investment in proper intelligence should be a core business of President William Ruto. Okay. Moko kochopo kama wacho ni intelligence ok miwa thuolo, jalupne chung kendo wacho ni nitie shida gi jatelo mar police, jatelo mar intelligence ok miwa, nyiso ni
what about the others? Ngeni intelligence to gain security infrastructure majo piny engage godo on a daily basis. Okay, majo moko bende penyo ni ok miu maleng koso ku winj wach. Ngech mago gik moko ariyo mopogore. Eno kan tiere Ramogi TV wacho ni Trevor Imore penj na jalony ni Soipan makoro tere migawo mar lweny no. Bende en gi lony e lweny. Koso dino kawo jalweny mondo tel ne jolweny. Ma Fred Osuru ka Dandora. Fred owacho gima ba yiego. To Fred samoro odonjo late nikech wawacho ni jatelo mar piny oko care about merit competence mar jogo momi thuolo. Gin jogo ma protect interest mane mar jatelo mar piny. To nikech adier king'eyo Mheshimiwa Soitan Tuya kata obedo no yia ni I thank the president and I'm grateful to God and the people of Kenya, but deep down heart mare kaka ne wawacho deep down heart mar jo Kenya cha to kata en owuon ong'eyo ni dhibedo challenge, to especially in the context ma jolweny ma Kenya engage issues of Somalia. Sani wan gi issues ma polise wa kata obedo jatelo mar jolweny to ken engage gi police, wan gi polise ma dhi Haiti kuonde ka, wan gi issues within our borders ma king'iyo precisely kaka jolweny oripo bed ni engage. To aparo ni neber ka imiyo wa abeta candidate ma understand security, ma understand defense infrastructure and mechanisms, systems, engagement, ng'at mosebedo gi those kind of opportunities. To jatelo mar piny ong'eyo. For example, in the Ministry of Defense, kata mana chief advisor mare, Madam Monica Juma, is a much more better candidate. Made oyier kendo do ket kanyo kapo ni jatelo mar piny manyo gender parity concerns. For example, gender issues. Mondo wabed gi female. Waseneno kotimo maber kabisa kendo puoch gi pak dhine. Kech waseneno komiyo women, the female gender, opportunity ma very strong kendo ma very uptight within the defense and very prominent ministries, one of them being defense. But to the extent ma wantiere gi jatelo mar defense ma kaka Mheshimiwa Soipan Tuya, samoro jatelo emong'eyo to kendo nikech do bedo maber ka gibedo vetted Trevor mondo wang'e ni to penjo midhi penje gi wana siasa e bunge kata jo piny be petitions machalo nadi ma ji dhi oro ae to bang'e tisomo nwa gi to wawinjo. But nikech koro kaluwore gi directive manende speaker oketo, samoro ji ka Soipan Tuya may not be vetted. Ma is a big loss to our constitutional requirement. Kech katibo wacho ni waziri ber ka bedo vetted gi jo bunge kendo vetting no bedo within the glare of the cameras. Mtinga mawacho ni an Walter Onyango ka Bondo onge kaka inyalo twagi Ruto kapok ogolo joma ne omaki kendo pok ogolo ministers mano duoko e tich. Baba bende nyocho rikni kodhi Ruto kong'iyo mana kom mar AU. Taparo ni onego ong'i Kenya maloyo Afrika. Ntiere gik moko mimiyo jatend piny. Gimomiyo asomo wach mar Walter Onyango ni en ni imiye chike ni mondo mi wago mbaka nyaka itim achiel ariyo adek ang'wen. Mano be kaka igo mbaka jo kama Trevor, kaka jolony e weche mag telo. Context ma wantiere ni bro chuno mondo oket chunogo kata demands kaluwore gi gima wacho ni loss of trust. Problem manitiere en ni nikech demands gi tichiwo gi jo siasa kaka kuro Baba. To nikech Walter wache kaka jabondo mong'eyo ni en ja Kenya ma bende is expecting better e serikal, emomiyo jatelo mar piny dwaro ni mondo owinji ni to jo Kenya wachango. To nikech wabe wang'eyo ni kata sama waluso ni joge winjo. Jogi ntiere kaka gin gi mechanism mar winjo radio te, gi TV te, ng'ama wachango owache e context machalo nadi. Owachne jatelo mar piny ni actions timbe mokawo seche machalo kama ok bi konye e sero jo Kenya mondo twag kode e yo makare. To ng'e ni sama gigi timre ni obende o lose his presidential term. Kech kan ja 2.5 years to one gi 5 years Jose nyaka wacho ni Ruto must go. Samoro ng'e ni the more mo push godo gigi okwang'eyo kaka Gen Z bende pangre. Okwang'e ni at the back of their seat ang'ono momiyo ok gidwa ni mondo gitwak ki jatelo. To the more momedo timo gik ma hinyo Gen Z kendo hinyo nyaka jo Kenya mamoko bende, ong'e ni samoro his days nyalo bedo ga numbered kama intiere no. To nikech ok onyal ng'eyo stability mar piny moripo bedni ene motimo as guaranteed by the constitution. Omiyo Walter wacha dier ni demands moko nyaka keti to nikech
trust ma kaka sirikal timo gik moko kaluwore gi dwaro mar piny pok waneno ka nitiere that positive goodwill nochako godo maber kabisa kano wacho ni okay, wacho ni mondo agol chik mar omenda ni asegole, wacho ni mondo ariemb jotichgi aseriembogi, to ng'e ni nitiere gimomiyo jo Gen Z gi jo Kenya nowacho ni riemb jogi. There are deep seated issues ma jogi ong'eyo, kendo kata ning'e ni kiny kapo ni omiya lep mar devolution ka tipa apaka gisegolo data kuma nitiere kamisebedo go gik misechamo ka dhi kanye pesa di man go de bank kaso bedo na onge gi pesa mora giketo gik moko ma ok inyal fight over. Omiyo ji ong'e ni accountability mar japiny bende is being strengthened, to mano gimoripo bed ni buogo jatelo mar piny to ng'e kama entie ni jok ma oloso godo gi kendo mobiewo kendo ma odespise gi gin jok ma have the ability to bedo gi rais margi, the 8.2 million plus, including jogo madhi kawo kura seche ma walose ni jogi oromo golo president e telo 2027 magitere dala magi hakikisha ni kata mana MCA masugoi kacha opobedo to mano luwore gi kaka o engage gi ji aye to bang'e kaka jogi bende dhi protect kura margi nikech wase realize ni kura lal mana in between go kura gi kwano kura. Omiyo ka okoling kendo mondo winj kaka jo Gen Z gi jo Kenya loso to ma is going to be on his own disadvantage. To nikech bende nitiere demands miketogo gin demands manyalo timre gonyo jok mose market driver. What is the big deal? Of course constitution manoto ken tij rais but nikech through gimilongo ni National Security Council ma katiba mar waundi konwa article I think is in 140 ma part of the members of the National Defense Council in the Inspector General of Police. Jatelo mar piny nikech ene chairman mar National Security Council Advisory Council nyalo kwayo IG mar police ni ng'ata mose mark within this period mane maandamano chakre gi seche ma walose ni dhimonde wegi. Anno kama makamu ka nigi sumo kanyo wacho ni mos na jalonyo wacho ni shida maruto ni godo ni oriambo ga kijuku. Koro sani odwoko mana second hand cabinet than keto bag job piny. Wach mogik miwago Kevin. An kwayo mara en ni mondo jatend piny owinjo Kenya wan kama tek kendo kama rach ahinya nikech Kenya has a very big better global profile kendo ng'eny jopiny ma oko ka pinje ma oko ka oluorowa nikech we have always been a good example kendo kantiere tulo e pinje ma oko go gibiro wa Kenya kae. Koro dware ni mondo wang'e ni ang'ono manyalo kosonwa mondo wakosne jok moko. Jatelo winjo piny kendo mondo tim mana kaka katiba dwaro res jopiny mondo wakikisha ni gik moko timre e yo ma jopiny dwaro. Nero kamana ahinya mano Kevin Osido jalonye weche mag telo kendo en jatelo County Governance Watch kogo kodwa mbaka weche mosebedo katimore pacho ka odwoko erokamano kuom jogo temo orunwa ote wari 360 mane kama weche ndo mar duolan kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo Ombija taya nyakwar guo kocha pesa Sadek Daddy Cool bro biro ka George Bati sani ni mobro somo news Sadek. Kwa kiwango cha 1.2% ulipe ndani ya siku moja, siku 7, siku 14, siku 30 au mkopo wa muda mrefu hadi mwaka mmoja. Bonyeza *522# au tumia KCB app leo. KCB for people for better. Sheria na masharti kutumika. Inadhibitiwa na Benki Kuu ya Kenya.